Kabarone County Masiajaten piny Kenya William Ruto singoti kochuoth mibadhi mokwako kumba mar thieth mar SHA. Timo wacho ni achude mantiere sekta mar thieth ne odargo kawuok e okuma machon mar NHIF. Nolose County Masiaya kama wacho ni kata mana gope maromo bilion 30 ma ute thieth bandho NHIF gin mag sirikal kendo ok gibi chulo nyaka tiek puodhogi. Kaka yutho moni leron wa jotelo maketo sirikal tesre bende omedo soko wach makamano. Endebe mar kumo achude mayako kuma mar thieth mar SHA makawuono gotache County Masiaya kama jatend piny William Ruto ne olimo. Jaod bura mauriri mak Nyamita omako amen kod jaod bura mamoko madwale nyicha olieko ni kod ute thieth manie listi mag ute thieth manyicha olor kendo malisen mag tich. Nyamita okwayo Ruto mondo miyo kum ng'ato ang'ata ma ok orango lemo ma en go e pacho ka. Paro ma osir kod jatend migawo mar omenda John Mbadi koni chutho okowinjo se okang' ma migawo mar thieth osekawo e loro ute thieth mayako omenda mar jo Kenya. But maybe there are a few members of parliament who are also running hospitals. If there is a member of parliament, including myself, who is running the hospital and is involved in this fraud, we want to urge you, fieka hao. If there are religious institutions that are running hospitals that are involved in this particular fraud, fieka hao wote. People who don't have information and details about what Oluga is doing with the Duale in that ministry are the ones who are talking out there. Just by us doing an assessment in 6 counties, Your Excellency, hostels in this country, some hostels in this country have been taking money from Kenyans, and yet Kenyans are languishing and suffering without treatment. Odiochieng' manyoro oboke mar piny owacho ne ogo chapa nyinge mag ute thieth mahawa 1,000 kama 544 ne olor ka 454 ne omali sen mag tich. E kwan ni moko imieno kod obadho mar yako omenda mag SHA tok chik. Ruto odhi nyime kod godebe mar tieko mibadhi go ka okoni kata mana gowi mar bilion 30 ma ute thieth ne odargo kowuok e NHIF ok bi chul nyaka chop puodhni kwayo mag omenda go okalo rameny kendo mibadhi okomieno. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini wanasema they don't want verification kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi. And we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ama namagani jameni. So we are telling the people who think the theft they were carrying out in NHIF watalete kwa SHA, nyinyi mnaota ndoto ya mchana. Haiwezekani. Magibiro e kinde mamane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua to ramoni sirikal ong'eyo mibadhi ma okwako SHA kendo gisebedo ka gichulo ute thieth maonge kata bang' dar kowuok e NHIF nyaka e okumba manyien mar SHA. Pesa ya SHA hospitali that do not exist. Yet hospitali ya kanisa, mission hospitals ya PCA, ya Catholic churches are not receiving money. Money is being sent to non-existent hospitals. Sasa waziri naitwa Ndwaya anasema we shall shut down all those hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist? Ute thieth ma olor kod ma omale sen mag tich olandore e counties ma opogore kama oriwo Homa Bay, Nairobi, Mandera, Wajir, Kisii kod Nyamira. Judith Omondi, Ramogi TV.